Sani nyakoro mgajwanga ji maroma parko dangweno seweto ngima iko tendre kod masira marapaya manomuche kikopei ya paya maya Naivasha kadi Nakuru hen masira mamalu mwenchegni nyanyo koro mgajwanga dhia makawuono kabende wang'iyo machiegni weche motendre kod yiero kakoro duol no mata wechego magiere pacho ka IBC krolando chako chenro mar ndiko jogo mag jogo ombulu manyien chakre kiny wuok tich chenro bende koro geto ikruok makare nyakoro mgajwanga ne yiero maduong' magana prayo kod abiro duto ayiko ne cheno maro imore kachiel gi amoko bende kaka pilago kod mbaka lai marote machoke na riade ka uchiel no bende watie live Facebook Ramogi TV ke imbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube dwa her mondo winji pachi kata kamano wachaoge mago mwami opek alishikwa na kausigizi kidogo wakati alipokuwa anaendesha gari yake akasonga upande ule mwingine akakuta lori nayo inateremka ikitoka upande wa Maraba zikakutana kichwa kwa kichwa. Ya parko dangweno to masira marapaya moti mure Gilgil mana banka ji moka uchiel nyoto masira mara ambulance ya paya chiel onogo. IBC kuro keto chenro ne ikruok ne chako ndiko ganda kaka jogombulu kao chakore odiochieng' makiny. After tumetoa hizi miili simu ikapigwa hapa Justice Center tukaambiwa ukitoa miili watasema ni woli huwa igachiel bange penjo podo kwa kononro manaitimo banka no kwa nyiringreji e Kartaka Makware e county ma Nairobi. Machiegni nyakoro mgajo wantie kod jaloko Belinda Phillips nyinga Lydia Hoke wachaogi mano mar kuyo kama jia parko dangwen othe masira marapaya moti more kikopei Gilgil ya paya maya Naivasha kadi Nakuru masira makamano no juko matatu ko trailer oweyo jiadek kod hinyro kaka jafo marwa Cynthia Onyango lero jia parko dade kotho kanyo kachiel no tho kaitimo ne thieth e hospital. Masira machielo bende nyoju ko nyamburko mar ko jotuo kata ambulance makoro okelo tho mar ji mamoka uchiel. Masira ma otimore kar sa uchiel mar odiochieng' kendo nywando nyamburko ariyo mano mar matatu mating'o jowuoth 14 kod trailer oweyo ji 13 ka owito ngimagi kanyo e kar dak ma Kikopei Gilgil e apaya maduong' ma Nakuru kochomo boma ma Nairobi. Ng'ato achiel bende chunye oduogo chot bang'e ka itimo ne thieth e osiptal. Kaluwore kod kamanda mar obila ma Nakuru Emmanuel Opuru oyango ni ji 14 go duto ne nitiere nyamburko achiel marik nyotuomore rigiri kod trailer e kinde ma otemo kalo nyamburko mane ni mbele ne. Ni kama alishikwa na kausigizi kidogo wakati alipokuwa anaendesha gari yake akasonga upande ule mwingine akakuta lori nayo inateremka ikitoka upande wa Maraba zikakutana kichwa kwa kichwa. Matatu was overtaking and then it rammed into a trailer head on, causing 13 fatalities on the spot and 3 others seriously injured. Masirano bende oweyo ji mamoko ariyo kakedo ne ngimagi e kind ji 3 mane oringo hospital mano ma oriwo derep trailer kod nyathi achiel. Hata kale katoto kamoja tumeweka kwa gari pale ndio kale. Nimeumia hapo kwa mkono nimefuja na mkono hiyo kioo ya nyuma ya hiyo matatu. Nikaona watu wameanguka nikachikwa na roho nyingine lakini ndio hivyo. The seriously injured have also been rushed to Gilgil Hospital. Obila oyango ni nonro osechakti mar keto e ler gino ma okelo masirano makoch ka kambi ma otelo ne loso apaya Kenha bende okwa mondo ya apaya no ma jowuoth wacho ni dinya ahinya. Investigations have been launched. We are yet to establish actually exactly what caused the accident, and that one will be determined after conclusion of the investigations. And we also wanted to call upon Kenha to come up with a temporary measure to see how to address this matter because this road around this area is so narrow. Report lero ni ji ma owito ngimagi e masirano gin jo familia achiel marik nyoko desa nyamburko no kowuok Ruiru Thika kochomo Nakuru e chenro mar familia. E masira machielo manyo otimore otieno ma piny Rugo Jumapil e apaya achiel onogo
Ji auchiel owito ngimagi bang' nyamburko mako jotuo e osiptal mabendo ng'ere kaka ambulance mar osiptal mar St Mary's Elementaita bayo yo kendo nego ji duto mane nitiere iye. Kaluwore kod lipot, nyamburko no nyo ting'o miyo moro mayande oyudo masira mar apaya e boma ma Gilgil kendo nyo kawe ka iringo kode ka itere kar thieth ma Nakuru. Masira no okaw oko ngima dereva mar nyamburko no, nas manyerito miyo no, wede miyo no ariyo, miyo no wuon kaachiel kod jaode. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Duol matayo yiero pacho ka IEBC koro ikore ne chaka yanga chenro mar ndiko jogo ombulu manyien kochakre kiny wuok tich. IEBC geto ndiko jogo ombulu manyien ma kwan gi ok tin e 6.3 ka thoth gi geto ahinya to rawere chenro ma dhi nyime e kunde chung' ute bura duto ma Thurkae. Milome matenda IEBC ogolo motelo ne chenro no mar ndiko jogo ombulu machakore wuok tich. Duol no chiwo kenge ma owinjore luw gi jogo madwaro bedo jogo ombulu. Chenro no madhi timore tunge Kenya duto diriwo ndiko jogo ombulu manyien, timo lokruok e nonro mar jogo ombulu kaluwore gi kwayo margi, loko ne jalut ombulu kare mar goyo ombulu kod kolo i nonro mag jalut ombulu ka bende ni kare. IEBC bende oyango kenge kata chik ma biro tawo chenro mar ndikruok kama oting'o ne jal ma odhi ndikore en ja Kenya ma jahigni 18 kadhi nyime nyaka obed kod opande mar Kenya kata passport ma pachoka, nyaka obed jal ma pok ne ondikore kaka jago ombulu kendo kik bed ni e thuolo mar higni 5 mosekalo ne oseyude gi ketho mar rocho chike mag yiero, bende nyaka obed jal ma wiye tamam. Jakom ma IEBC Erastus Ethekon nyocha oseyango ni duol no geto ndiko jogo ombulu manyien ma kwan gi romo 6.3 mondo mi donj e register ma sani ni kod ji madirom jogo ombulu 22.1. We are targeting about 6.3 million new voters, 70% of whom will be young people. Ndikruok mawang' ni IEBC geto yo rawere ma hikgi osechopo 18 kadhi nyime mondo mi owuog kar rombgi mar donje register mar jogo ombulu. IEBC oketo budget mar siling bilion 8 ne chenro mar ndikruok no. Kaka yor ikruok ne yiero, IEBC bende geto tiyo gi madirom siling bilion 2.5 mar puonjo jopiny, bilion 7 mar nyiewo masinde manyien mag KIMS kit e kind budget mamoko. Ndikruok mar jogo ombulu manyien machakore wuok tich, IEBC dhi tiyo gi apisegi manie kuonde chung' ute bura duto kama jopiny dhi chopoe mar ndikruok wuok tich nyaka tich 5 juma ka juma. Kodonje mago mag siasa, jodito e duond bura mar ODM wuok tung' mosuo ko jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua kagichaye kuom bedo kod weche moko ma ok nya demokrasia kod dongruok mar siasa. Jotelogo kalose kaunti ma Narok e kinde limbe margi motel na nyasi maduong' mar hingo higni 20 nyaka ne chako ODM giwacho ne dongo demokrasia nyaka chiwne thuolo kende kindo genni mondo mi odonje duond bura morwako dhodi duto kotane kod jakom ODM Gladys Wanga kod Godfrey Osotsi. Gidok na riwruok mane kinjatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga e bwo sirikal mar broad based kata manyonda. Rigathi anatembea kila pale katika chama ya kabila yake ama chama ya region yake. Hiyo hakuna pale naenda. Vyama ni lazima iwe vyama vya kitaifa. Vyama ambaye iko Masai ndani, Wajaluo wako ndani, Wakikuyu iko ndani, watu wa Coast Pwani iko ndani, Wasomali iko ndani, watu wa Mount Kenya iko ndani. Hizo ndio vyama ambaye vitasaidia nchi yetu. Sasa katika hii serikali, na nawaambia hivi ukweli, airport ya Narok itamalizwa katika muda wa miezi 9. Watu waweze kufly mpaka Mombasa, kutoka Mombasa wakakuja hapa wanaingia katika Masai Mara. Tumeshikana katika progress. Ndio sasa tunaleta maendeleo hapa Narok. Kama hakuna nchi, hakuna uongozi. Siwezi kuwa gavana kama nchi haiko. Huwezi kuwa president kama nchi haiko. Hatuwezi kuwa na gavana tutu kama nchi imeharibika. Ndio baba alisema wacha tushikane, tutunze nchi yetu kwanza. Chama ambacho kimepigania hiyo mambo yote ni chama cha ODM. Kwa hivyo nikisimama hapa siku ya Jumapili, Bishop nataka kutuombee kama chama cha ODM. Tuendelee kupigania Wakenya vile tumepigania
na kiongozi wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Karonge mago mag siasa jotele kweth maketo sirikal tesre kotane kod jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua kod mano mar Wiper Kalonzo Musyoka oseo jatend piny Kenya William Ruto ewi chung' mare twak manyo gole piny mar Amerika. Ikoni Ruto ne ochiwo twak ma onge kod ndadhu kendo ma onge sir lwedo e kinde romo ma jodito mag pinje boriwruok piny mangima UN. Kalonzo Gachagua kod Wamalwa koro jiwo jo Kenya mondo ikre kelo lokruok matelo e yiero mabiro. Hayo mambo sisi tunataka tuachane nayo, vijana wetu warudi nyumbani. Na wezi sema ati watu wa Haiti tunawapenda sana, wasitekwe nyara, na huku vijana wetu bado wanateka nyara. Haiwezekani. Anaambia kule Sudan tunataka human rights ziheshimike South Sudan. Hatutaki wanawake wasumbuliwe kule. Hatutaki mauaji. Na huku nyumbani tunajua kwamba kikundi cha RSF hata huenda, and we are investigating this matter positively, quickly, huenda pengine wao wanapatiwa silaha za watu wa Kenya waende wakapigane nazo Sudan. As we are there to call out Ruto, to say what is wrong, to guide on what should happen, but the real transformation of our country will be done by the Gen Zs through the vote. Please, our children, don't let us down. You have made us proud so far by your courage and determination to correct the ills that bedevil our country. But you must go a step forward, a step further, by registering as voters. Odhi kaunti ma Migori chakre dwe mar achiel gane nyaka sani maromo ji 20,105 osegamo kute magayaki ka kwan maduong' gin joma mine ka iluwo kod joma chuo. E gwenge ma Kaluo kaunti ma Migori ni nyime kind counties ma kwan mar ji ma ogami ayaki nitie malo. Kaka jafwambo mar Wajito Mundi leronwa, pod nitie nyithindo ma nyuolo kod tuo mar ayaki e pacho ka e kwan ma hawa 5,000. Lony thieth mar ayaki medore kaka kinde medo sudo, kendo nyaka sani jopiny nyalo yudo yadh sindan mageng'o landruok mar ayaki kod shillings 5,180 higa ka higa. Ma biro bang' winjruok bedo e kind riwruok mar Gates Foundation kod kambi mar Hitiro Lab mayudore e piny India. E winjruok ni gibiro loso yath kowuok kuom nyinyo mar yath mar Lenacapavir makoro nyinge biro bedo generic Lenacapavir, yath sindan ma ibiro chuo diriyo higa ka higa kendo biro pogore kod andila mag geng'o tuoni ma osebed ka itiyogo e pacho ka. Sindan ni nonro yango ni kata ka omi mana 4% mar jopiny ma ayaki ng'enyie obiro konyo duoko piny landruok mar ayaki kod 20%. E higa ni kende mar 2025 kalore kod ripot mar NSDCC e piny Kenya maromo ji 20,105 oseyudo tuo mar ayaki. E kwan ni joma mine gin 13,236 ka joma chuo to gin 6,869. Nyithindo mane piny mar higni 14 ma osegamo kutego gin 4,349. Kaluo yare Januari nyaka sani kaunti ma Migori otelo kod kwan mamalo mar ji ma oyudo ayaki ka iluwe kod Kisumu, Homa Bay, kaito Siaya man kod ji 873 ma oseyudo ayaki yare higa ni chakre. Liet pod nitie ahinya to e kwan mar nyithindo man kod ayaki magin nyithindo mane piny mar higni 14 ma samoro inyuolo kod tuoni. Kaluo higa ni kende Migori oseyudo nyithindo 288 man kod tuoni, Homa Bay 268, Kisumu 225, ka Siaya to nyithindo ma oyudo ayaki higa ni gin 169. Gen Z magin rawere manie kind higni 15 nyaka 24 e Kenya mangima ma oseyudo ayaki higa ni kende gin 6,362. Kaluo Migori gin 679, Kisumu gin 549, Homa Bay 469, ka Siaya to gin 340. Gi kaka sani lwasi mar sir ne tuoche mag ayaki ni e piny mangima, kamoro Kenya nyalo yudo pek e chiwo sir ne jotuo mag ayaki poni ok oyud yo mar geng'o landruok mar kutegi. Nyaka sani maromo ji 1.3 odak kod tuoni e pacho ka mangima. Judith Omondi, Ramogi TV.
E kinde ma piny ngima hingo odiechieng' jiwo lwenj kedo gi tuo mar siwao kata rabies, riwruoge mang'iyo ngima lee mopidhi e miere komakre gi bad migawo mar pith jamni e kaunti ma Homa Bay ne otero chenro mag chanjo maonge chudo ne guogi kod lee mamoko mar geng'o landruok mag tuono. Jafwambo marwa Ali Abich nigi ler koa e kaunti ma Homa Bay. Tarik 28 dwe mar 9 higa ka higa, piny ngima hingo odiechieng' tuo mar swao kata World Rabies Day, ka bende ne odiechieng' mitiyogo mar chanjo guogi kod lee mamoko mipidho e miere machalo punde kod nyambuche kind mamoko mar geng'o landruok tuo mar swao manyalo kelo hinyruok e ngima dhano. Chenro mar chiwo chanjo manono ne guogi kaachiel kod lee mamoko mar geng'o landruok tuo mar swao ne obagi e sub location ma Mange Kaksengre West e kar chund bura ma Suba South mar hingo odiechieng'no, kendo ne otelo gi riwruok moko mar piny owacho ma ong'ere ne Ripple Effect Kenya kaka yor konyo e kedo kod landruok tuo mar swao. Yore kod piny mangima e hingo odiechieng' mar tuo mar swao, ma en odiechieng' ma wahinge ni nikech tuo mar swao en tuo mamako jamni mwapidhe pacho machalo kaka guok, paka kod punda. Mano emomiyo odiechieng' ma kawuono nwachanjo jamni. Wachanjo punde maderom 180 to kod guogi maderom 120, which is a significant number, and we thank kamano ne community kuom kelo pundegi, kuom kelo guogigi mondo chanjo odiechieng' ma kawuono. E kinde chenrono, guogi maromo 120 kod punde 80 ne ochanji ne tuo mar swao matemo geng'o tuono kik landre kawuok kuom lee ma guok okayo kata kuom guok kadhi ir dhano poni guok okayo dhano. Chief Officer migawo mar pith jamni e sirikand kaunti ma Homa Bay Bernard Omwanda wacho ni tuo mar swao nyalo kelo hinyruok ne ngima dhano ma guok ma ok ochanji okayo. Rabies wang'e ni en tuo mamako guogi, to guogi kokayo chiaye ma bende wadak e mier machalo punde, machalo dhok, machalo diek, magi duto ka guok okayo to tuono dhi kuomgi kendo gin bende gichage kayo jomoko. Koro mondo waket tuone en ni nyaka wachanj guogi magwa. Ka wachanjo guogi to guogi bedo gi ngima maber, koro kata gikayo nwa chiaye to ok bed ni gichagi bedo ni koro ginyalo hinyo chiaye mwadakgo. Jalup Komisona Division ma Kaksengre West Sami Twala jiwo ber mar sirikal kaachiel kod migepe mamoko mag piny owacho mang'iyo ngima jamni mondo oti kanyakla mar neno ni chanjo e tuo mar swao otime kinde ka kinde. The community have benefited. Most of their pets, mostly the dogs, cats and donkeys, have gotten vaccination which was given for free. This is a good benefit to the members of the community. We as the government, we want to ensure that the members of community are living free from rabies, any cases of rabies, and they be able to live very healthy, peacefully together with their pets. Ka jopiny mane otero guogigi kaachiel kod lee mamoko mondo chanji ne okoni tuo mar swao geng'o tek, kendo chenro ma kamano kelo negi yot. Kelwago nono kendo en gima konyo jogweng' nikech kaluwore ji te ok nigi pesa, to kaluwore jomoko iyudo ka tuo ok nyal chopo kono, to kokele nono kamane gweng' okonyowa. Omiyo wagolo guogi wate, wagolo punde wate, wagolo puse wate, kendo wan kod adieri gi geno ni tuo moro amora mane gin go orumo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Dakika en 20 nyakurom gajwang' bang' saa 3 mar otieno. Chenro eno imore erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV na singo kawo moko kuom pachu e chenro ni. Aneno ka injinia Lazaro Kanyambok wacho ni weche mag yiero en gino makawo kinde, kendo wacho ni hikruok ichako koya kuom jago ombulu nyaka kuom jogo ma bende loso wechegi mag yiero. Miyo oneno ni chako kako osechak go oporo, okwayo yudhe mondo owuog oko gitem giwuok mondo gindikre kaka jogo ombulu mondo porone gidwa kelo dongruok kata lokruok
mondo mi nyakwara Mgajwang' gitim mano edebe. Bahati Africana wacho kanyo ni ogoyo mos ne jogo mowito jogegi masira mar apaya moseweyo ji madirom 14 kowito ngimagi. Ruoth Nyasaye wacho ni mondo chung kodgi. En bende wacho kanyo ni en kod hinyruok mosahinya wako ni chango mapiyo. Job Jagungu aneni kacha wacho ni bende mosahinya ne familia mawito jogegi e apaya masira no mano timore apaya. Mano maya Naivasha kadhi Nakuru. Bende aneno kanyo ote mag Samuel Wudamani wachmane wanyiso kutendre kod twak kata mana sigana ma wakilonu kanyo kutendre kod wach mar kware kama no kwanye ringre mar oganda wacho ni en gima pod oganda wuora ahinya ikwanyo mana ji taka ipachoka diere weche go magarita kaka osebedo kaka bit. Mano kanyo Samuel Wudamani. Bende aneno kanyo ote mano moor kae gi Ayeko Senior wacho kanyo ni orito wach mar sigana mar kwari odwani one jok manotimo tima inago. Wacho ni geno mar yak oganda en mar biro neno ni jogo mano yud kotimo timgo nyakwara Mgajwang' yud okawnegi atua mar chik. Lola Sondeng kantie Homa Bay otiyo mos ne anyuola mag jogo moyudo masira to moloyo ne familia mane nitie ambulance ne derepe wacho ni ka opore to giwinjo ka giole gari to winjore gi yue. Wacho ni ngima maduong' giyue eka gichak wechego mag riembo nyamburko kopo ni giola ahinya kaluwore gi del mabende jony samoro. Eno Pastor Jumorundu wacho ni mosahinya ne familia modo ajali. Wacho ni walemuru ne Kenya masiche mag ndaro dhuro. Oya motinya Mgajwang' magi en chenro mar oimore waduoko mathoth keke dhi mabor. With Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Call of the wild, golden savannas stretching endlessly, and moments that feel like they were made just for you. This low season, the Masai Mara invites you to reconnect, to share laughter with friends on safari, to rediscover wonder with your partner under endless skies, or to find peace in the stillness of nature, all on your own. From only 24,500 shillings for 2 nights with van transport or 27,700 shillings by land cruiser, View Travel makes your Mara adventure affordable and unforgettable. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Add
Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu. Ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811*404#. Machiegni kendo nyakwana mga jwang chenro en oimore wadhi mbele gi weche manyien. Kaka yo mar manyo kendo riwore gi anyuonde kwere gi machon, anyuola mar Alego Kanyala e kaunti ma Migori ochako wuoth mar riwore gi jowete gi e kaunti ma Siaya bang' pogore kodgi kuom higni moya 100. Haka Steve Biko lero, anyuola no wacho ni romo ma kamano geto bero osiep kod ng'eyo wede mar kedo gi midhiero manyalo wuok kaka keny e kind wede. Angdar kendo dak e kaunti ma Migori ma yudre South Nyanza kuom higni moyo 100, anyuola mar jo Alego Kanyala koro chako chenro mar manyo kama kwere gi nodakie e gweng' mang'ie kaunti ma Siaya mar duogo wat kod tudruok e kindgi kaka joka ng'at achiel. Ne wabiro kaka jo Migori ma jo Kanyala mondo rom gi jo dalawa ma jo Alego Kanyala man ng'ia. Nochakre chon chiegni higni 106 ka jowa nodar ka kuro waneno ni mondo wabedi achiel. Kotele kod kansila machon Martin Ondong, anyuola ni mogoyo tach e gweng' ma Mariwa kod Ulande kaunti ma Migori wacho ni limbe ma kamano biro konyogi e tayo chenro mag dongruok kanyakla kendo tieko midhiero mar keny e kind wede, gino ma chik luo kuong'o. Oganda ber ka ng'eyo kamodakie to gi joge maneno weyo chien kacha. Nikech wasechopo piny minyalo yudo kata ka ng'ato onyuomo nyamingi kata onyuomo waigi. Omiyo wabiro ka mondo wang'e ni to jowa ma jong'ia ka en kit dak mane gidago chon gi jowa manodhi. Nyo wabiro ka mondo wabed kaachiel gi jo Kanyala wa moa South Nyanza mondo wabed gi tudruok motegno e yore duto madi mi wayud konyruok in terms of education, in terms kod dongruok mamoko mwanyalo betie in future. To maduong' moloyo en mondo identify ourselves kod jowa manuwuoka over 100 years ago. Moko kuom janyuola ma Kanyala e kaunti ma Siaya kod Migori manoyore nyasi mar hulo kama kwere gi nodakie nopuoyo okang' ma kamano ka koro gijiwo oganda luo mawuok e anyuola mopogore mondo kop ranyisi kaka mae mar bero tudruok kod wat e kind oganda luo. Ing'e ni jo Kanyala kotegno kar Nyakach ka botegno kacha to jo Kabondo ka botegno kacha koro gini can be national. Koro kochopo kata nodwaro president, we can meet and push mondo wabed gi tele marwa ma Kenya ka ma joluo. Mor ahinya kuom chenro makoro chakre ni mondo wabed kanyakla wati kanyachiel. To momora moloyo ka giketo geno kuom nyithindo e yor somo. Nikech somo ema loso gimoro. Somo ema loso piny. Kata da bed meni upidho dhok mang'eny to somo onge to ok ng'eu. To somo emi ng'eyo go ji. Abiro ba explain yawagi ka gibende gi form association margi mondo gibed motegno nikech wan registered group mwalo kucha. Mar ariyo, i development kae wakonyo kata nyithindo ma nikie, wakonyo nyithindo mose ndalo rusa wanyiewo nigi buge. Ne giloso bang' tieko romo mar ndalo 3 mano kelo kanyakla jo Kanyala ma Migori kod Siaya. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.
Kuom Juang higa achiel kod dweche buora osekalo nyaka ne jo Kenya rad kod wach mar lit kendo mano mane buogo chuny ahinya. Wach mar nek manotimore kar dak Makware kendo mano miyo ikwanyo mana ringre ji ka owitie kar puko taka Makware kanyo. Achich mane itudo gi nek makamano Collins Jumaisi bende nomaki kendo bang'e to ne olal manyaka sani pok ong'ere gima dhi nyime ewi nek kata nonro mar lal mare. Penjo pod medo nyuolore ni to ere kaka Jumaisi nopondo kawuok e tesendo bila magigiri mantie alwora mantiere kod arita mamalo kamano. Jafwambo marwa Efi Nyakidi kolonwa siganane. Ne en lek mabende wachore ni nokonyo fwenyo kar puko yugi Makware. Ote nolandore kor gwenge Makware kod alwora mare kendo bang'e nochopo ne apisas mag okwach kich kata DCI. Odiechieng' mokwongo rawere nogolore mar manyo ringre e kar puko takano. Ma kata obedo ni ne gionge kod gigo makare mag ritruok, chal mabende ne ok gidewo. Bang'e apisas mag okwach kich noriwore kodgi mar neno ni chenro no odhi nyime makare. To kata obedo ni rawere nogolore ne chenro makamano, ngimagi ne obuogi. After tumetoa hizi miili, simu ikapigwa hapa Justice Center, tukaambiwa ukitoa miili watasema ni woli huo. Akasema juveje tunazishika zikienda huko wakiziangalia watasema ni sisi tuliu. Sasa nikauliza tuliua tukakuja kutoa tena. Utaamua tena uikujie. Na sisi ni raia tumejitolea kuchapa shughuli. Nipigia simu akaniambia sawa vijana wewe ndio kwa watu wa mili pale kwa Re. Tumeona tukupatie shughuli. Unaweza fanya kazi na ukosi juu niambia juu Homa Bay. Kaambia mjini haiwezi. Niambia mjini noma shughuli iko huko. Nikamwambia kama mjini haiwezi Simba haya najua watu wagonyo pia bado wanataka mboka wapatie ya Homa Bay. Nikajua hawa wanataka kunichinja. Hawa si watu wapoa. Kwanza wametaja story ya shimo. Hawa kwa idha kunisunda hawa. Wakati yule kijana alipotea, mtu alikuwa anaitwa Jumaisi ama mliko ile. Wakati alipotea, DCI si rahisi kukuonyesha siri zao. Lakini walikuwa wamenionyesha mahali hiyo kitu ni kinyumba kikubwa lakini shimo iko katikati kama hii, lakini iko katikati hata upande ama mwingine ya kushikilia uwezi panda. Na hiyo ni serikali ilifungulia. Sio ni mambo ya serikali. Maana walininyima kuingia huko tena. Yaani nikiingia huko tena walipo pale kwa ile shimo. Wanasema ile tulikuwa tunatoa hiyo mili. Kwani nimekuwa mara mbili. Kwa jamaa alikuwa in black suit. Ndio siko na shughuli zao. Lakini alikuwa jamaa amevaa mzuri. Tukipatana tunaweza kuambia neno lakini simjui jina. Ananiambia hiyo shimo sijaribu kurudi hapa. Nilikuwa mara yako ya mwisho kuingia kwa hiyo shimo. Ndio maana Sunday sikuingia na nishinda kama nimefunga simu lakini tu nikotoa kwa hiyo shimo. Peter Waweru, rawera machielo mabende nokonye chenro mar golo ringrego. Wachoni Ten County ma Nairobi no singo mar miye tich kaka achiel kuom yore makonye siro ngima mare. Nyaka sani pok oluonge e yor tich makamano. Gino moseweye gi penjo kapo nono mano ne yor dino wang'e madhi nyime gi konyo golo ringre kod fuonni e kar puko yugi Makware. Nilipewa barua ya kazi na County Government of Nairobi wakanistampia kaniambia wananiofa job City Mortuary. Kienda mpaka kwa County Government kwa hiyo health office yao. Huyo Minister of Health akastamp akaniambia nipeleke City Mortuary. Kufika City Mortuary wakaniuliza place na stay, nikamwambia na stay Pipeline. Wakaniambia kulingana na salary yenyewe tunakuofa hapa utakuwa unafanyia transport. Nikamwambia sina otherwise naweza kaa hapa karibu na nyinyi, kuna ma friends wangu wako hapo. Kaniambia watanipigia. Since that day ni 1 year hakuna mtu ambaye reach out. Kwa machielo, familia mane osebedo kamanyo wedegi ahinya to manyiri mawachore ni ne olal e gwenge Makware kod alwora mare nochopo e kar puko yugino marango kapo nono ne gin kanyo. Anogona simu wuok e dala gi min gi ni Rosemary ok wanwang'e simu.
to kwago simu kama entie kama dake ga tiwacho no onge for the last 3 days. Awacho ni okay, kara kiny na mod kanyo gokinyi lang'eni ang'o motimre dhi nyaka e ode tanuong' ka ode en mana report kaka nasewinjo ni onge ng'ato. Koro ochuna madhi nearest police station maniluongo ni Kware. Koro kadhi kanyo a report tadhi ayudo ni nitiere ng'at moro mane ni wacho ni en girl boyfriend mare bende nose report wachne kanyo. Police nonyiso ni koro wadhi other police stations around chak manye e mochari gi hospital to wadhi Kenyatta hospital okwayude, wadhi Mbagathi, wadhi Mama Lucy. Bang' ndalo 2 waneno nene news ni jomoko kwanye Kware gi gunde ter City Mochari. Nadhi City Mochari temo rango bodies manomiya moko ok nyal ng'iyo kata kama kata penjo lewni mane bed norwako seche mane owuokno karango i joka nokaneno. Ringre mane ogol kanyo duto ne otere kar kano ringre ma Nairobi Funeral Home mong'ere ahinya kaka City Mochari machiwo thuolo ne chenro mar bero. Chenro mabende notim kokadhe yor lony mar science mar DNA. Ng'injo mag DNA nokaw kuom familia 17 ka kuom mano familia 5 kende emane omi ringre mondo iki. Achiel kuom familia go ne mar Rosemary Otieno. Uchinwo kelwa report ni nyathi otho, nyathi oyud Kware, ni joma nyithindgi nolal. Odhi ane Kware, odhi ong'ane ka mago nyithindgi. To chiga kanodhi otemo ng'iyo nikech kacha nogole nyithindo ka ji okuot maonge ng'ato kaka ni nyalo ng'e ni ma mwili ni ma nyathini kata ni nyathini nang'. Nonyisgi mana mondo gidhi e DNA. Koro kanosipim to gochungo kendo gi kisha wan mondo odhom nyathi ka tek to nyithinde dhi timo dhi kaw te wang'. Odhi Nairobi motim kel mwili nyaka dala kae. To yudo kane waonge kata siling to en mana thagruok mar mondo nyithindi osom kendo golo nyathini mondo nyathi odhi osom. To keto nyathi chako yudo sida moko magalagala. Nyathi nego te ng'ado te soe gunia. Kwa bodies zenye tulitoa moja ndio ilikuwa at least unaweza ona sura na ilikuwa ya ladies mwenye alikuwa na Colgate lakini alikuwa amekatwa into pieces, mikono ana lakini from hapa up to uso ndio ilikuwa huyo ndio tungeza identify ni body ya mtu mmoja, lakini the other ones zilikuwa zimekatakatwa into pieces, hakuna body complete, ziko kwa different sack. Familia machielo ne mar Roslyn mane olale gwenge ma Pipeline. Kaluwore gi familia mare ne odhi e tije kaka pile to bang'e ne okoduogo. Ne en tarik 28 dwe mar 6 higa mokalo emane Roslyn owuok e ot ka gokinyi kar saa 1 kadhi gi nus. To kaka nochopo godhiambo Roslyn nokoduogo. To odiochieng'no nokwabedo gi wasiwasi nikech ne wang'e ni seche moko kaka ojadwaro ga tich to seche moko odhi kata iro siepne. Kinyne tarik 29 pod nokoduogo. Koro kochopo tarik 30 wabedo gi wasiwasi ma owadgi wacho ni ogochne mondo ong'e ni en kanye. Koro kano ogochone simbe to nodonjo ma nomaki. Koko ne ng'eny kuma ne simu no nitie. Ng'ama nowuoyo kanyo owadgi nong'ado simu mochako gocho. Pod ng'ato nomako simu to kowuoyo. Koro owadgi wacho ni ng'ani agochone to ene koko. Wawe kosea kuma entie onyalo manya. Ne wadwa mana ng'e ni en kanye to kuma entie en safe chakre tarik 1 simbe koro nok donji. Bang'e to emane wawinjo kilando ni nitie ringre moyudi e Kware kacha e bur kanyo. Koro kanye mane wabuok to wacho niya wadhi wang'iye kuom jomoyudi. Ne wadhi adhiya ne waonge geno ni onyalo bet kanyo nikech wan ne wageno ni kuma entie ongima. Oseromo higa 1 koro kod dweche moko nyaka ne achich manitudo gi nek makochno endo ring malal miru kowuok e tesendo bila magigiri buore e Nairobi. Collins Jumaisi ni kanye to ere kaka noringo molal kowuok e tesendo bila man machiegni gi mbetre Medical 11 kende aluora Mangarita mamalo. Wuoth noduoko wa achiel kachiel nyaka tesendo bila magigiri. Kaluwore gi obila ma e kama Jumaisi nowuok godo kachiel kod jima moko 12 mag piny Eritrea kane giwacho ni picha mag wang' dede mag tesendo bilano mane nyalo konyo fwenyo yor rot mar Jumaisi ne okti. Kata kamano e nonro marwa ne wafwenyo pichni mag wang' dede Medical 16 oko kod ei tesendo bila, kuonde moting'o oko mar sel kod konde duto mag tesendo bilano. Pichni mabende ne nyalo nyiso kuonde ma Jumaisi kod achijego norot godo. This was a very big blow
to the DCI, who came out, guns blazing a day or two just after this incident broke out, saying that they have captured the prime suspect. And just before his second appearance in court, he went missing. And we fear that there's a very high possibility that the police felt that his appearance in court would embarrass them even further. Tila marario nyakorom kajwang mara siganano wakeloni kinye jendo mara men piny kachiel go imore diochieng'no makiny mara wuok tich. Kwadhi mbele ni riwruok mar Shofco kao makore gi apis MCA ma Homa Bay Town East Ward Eric Omolo ochako chenro mar chiero yao mano dinore higni mathoth kokale gweng' mapala e kar chung' od bura ma Homa Bay Town matieko nok mar pi alwora no. Yao no mong'ere ni boni ne odinore higni moinga par mokalo kendo osemiyo jopiny ma alwora no bedo gi pek mar yudo pi machiegni kod koro chenro mar chiero kendo yawno madhi muonyo omenda maromo milion 10 keto geno kuom jopiny. Yawno biro bedo ka konyo familia moinga 2,600 gwenge mag Ndori, Pala, Nyau kod Gem Komolo. MCA malora no Eric Omolo gi apisas mawuok Shofco no tele chenro mar chaka yanga kunyo yawno kama ka otieki to biro konyo nyaka e chenro mag pur kod pith. Group no kata organization mar Shofco mochung' kodwa e konyo joma Homa Bay Eastward ka mondo mayud pi maler. Ma koro pi Shofco, ma pi Homa Bay Eastward, ma pi Pala. Koro ma gin ema girito kiendegi. Pod chenro mang'eny ma Shofco biro go akwayo mana community man around kae ni wa embrace Shofco, wa embrace change, wa embrace unity mondo dongruok obedie. Project biro konyo ne jogo mapidho alot, jogo mosebedo ka thagore weche mag dhok, gi jogo mosebedo ka thagore weche mag pi. Ne wawinjo matek sawa nikech ne wawuok ka gi dhok kwadhi manyo pi mana Nyamauro. To Nyamauro ni e county Mang'oa ma Migori. Koro ne wan kod pek sana. Shofco wagonu wero kamano medu timo ne jomoko bende mopogore kodwa. Jolony weche mag rieo del koni moko kuom tuoche kaka mano mar sukari kata diabetes inyalo rakruok godo e yor timo rako ma onge dhi manyo thieth ir laktar e ute mag thieth. Maigi wacho seche gi mabende oganda mathoth ywago ng'awruok mar nengo thieth omiyo gijiwo jopiny ni omak matek orako mag gayo moko kuom tuoche kendo dak e ngima makare. Joja oko ne gilalo koya kaunti ya Mombasa. En kar timo orako mar yodel e alwora manyali Mombasa. Kae ne ayudo kachuo kaachiel kod joma nyiri odich e gino magikoni en rito del kendo dak e ngima makare. Kitimo zoezi inya reverse tuoche mang'eny sana. Nitie kaka cancer, wan gi diabetes no, wantie gi obesity. Kitimo zoezi hizo sickness zote rumo kabisa. You can reverse them. Gima determine and your level of consistency. Consistency gidhilo wacho ni pile ka pile. Ibiro pile ka pile. Kendo kinono iyudo ka weche mag thieth nengo gi odhi malo. Koro ka itimo workout, sami chwero luya. Tuoche mang'eny kaka tuoche mag adundo, tuoche mag sukari, iyudo kiepukana kodgi kendo ibedo gi ngima makare. Kidwa ni ibed fit kata mwili ni ilos mwili ni gimokwongo moningo ming'i en wach chiemo no. Chiemo moko mag ngano gi oningo iwerigo, alafu moko processed food ginigi oningo iwerigo do, soda ginigi iwerigo do kabisa, ipunguza kabisa. But once in a while inyalo oyieni. Gikoni kopogore gi golo ng'oyo mar del, orako bende konyo e gayo kwan atamalo maduong' mag tuoche masane joko oganda mathoth. 50% of all African adults suffer from back pain, yeah? Not constantly, but at least sometimes in their life, so it's a big thing. And the very best way to prevent back pain or to get rid of it is actually exercise. Because 70-80% of back pain is idiopathic. That means there is no injury, there is no disease behind it. The doctor cannot even do anything. Fitness and lifestyle. To everyone, ngato ka ngato sani fight ne healthy lifestyle, which is very expensive. Sani kiyudo tuo monego beni timo ni bero. Mokyudo katek machuno ngato dhi India. Gini ji adi e Kenya kawuono manyalo bedo gi thuolo kata mano bedo gi nyalo mar tero ng'at gi India tek.
Gijiwa wach chako timo orako chon ma okrito nyaka ng'ato bed kod midhiero eka otimo orako kod reyo del. If you train, you're going to be fit from inside and both outside. And who doesn't love to look fit from outside? I think every woman loves to look fit from outside. You don't have to stop eating fat. You don't have to stop going to KFC. You can continue doing what you like. Suddenly your appetite changes. You don't crave for unhealthy foods so much more, but your body asks for good food. Midhiero kata kamano gikoni kidek bedo ka jago matimo orako itiego gi jalno maonge kod lony makare. Bas ineno kaka ng'ato kore duong', iyo ka tiende tindo tindo, mano ng'at mokia gima timo. O train marach, o train malo apa body ne kende. Kidwa train ng'at mantie gi high blood pressure, nitie zoezi monego kikimie. In idhi kanyo in trainer ok in certified. Idwa timone hit workout. Hit workout ng'ano bing'eni mano koro blood ne ringo matek. To ka blood ne ringo matek, mano means ni high blood pressure is high. Inaenda juu sana. Most ladies, they think when it comes to training, especially weightlifting, most ladies, they tend to think if I lift heavy, I'm going to look like a man. And basically that's incorrect. Kama tuseme uko kwenye gym alafu unatufundishwa na trainer ambao hana ujuzi ambao hajasomea, kuna hatari ya ukibeba weight unaweza kuumia, hajui ni form gani anafaa ufanye au. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Report no mokel kanyo gi joko koya Mombasa mar Rio del terowa heyo marare hecheno ni maroimore. Edwin Sigul wacho penjo ni to ng'at mano timo mano maki nikech timbegi podi tere do obe adier ni yalo ko penjo ni en ber mana kimanyo ne gime timone leta ahinya to onge mana wacho ni bura rito jite kendo en gino mowacho ni notimore to kata kamano pod sirikal pok ochiwo duoko makare ne jogo manowito jogegi kanyo. Ajali Jarungu wacho kanyo ni litne sana to nyaka sani ne weche gi odhi moling makata gima dhi mbele jopiny hokia wacho ni sirikal lokore ka chinja ndiko kamano. Binaeno kanyo ote mano mara Vincent Kajomo wacho kanyo ni ento gima podo yuago en sirikal ochule jogo mane lwenje magana 27 e yiero maigano. Nitie jok IDPs jogo mano wuok e miechgi wacho ni mokuom gi nyaka sani pok sirikal odeo kata matin. Binaeno kanyo ote kanyo mara Jawarianda Jack wacho ni en wach maleta ahinya weche go matimore apaya mapacho ka Nyasaye mondo miyo hogi okone gi hocho makene. Mandelo ni lama Kibiri Wol wacho no mor gi weche mar timore kae Ramogi TV kato wacho ni nyathi matin to ilaro gwango mademine gi masoyo gunia mawite taka wacho no wora hinya pinye morumo. Buda Kaesa ni kachae wacho ni bende itie kodwa in kanyo gi Gen Z motiap mi wacho ni ungo Makalda Migori County wacho ni ikoru malongo ne chenro mar ndikruok mar jogo ombulu machakore wuok tich mano madhi tim gi duol no matawe weche mag yiero IBC magotingo kanyo untiro Batala mane gweng ma Batala Wiko Triza Ellen Ouko Edna Okiki Max Alina giwacho ni giduto giikore ne wechego mag ndikruok. Mama Perez Owili wacho kacha ni entiere Ombek kata wacho ni masirago lita hinya to joriembo nego ng'eye ni mos e wuoth Nyasaye mondo mi wede kwe mago moyo wito jogegi. Oe matanya kono mojong ma enoimore kikedhi mabor. Kupata huu wimbo wangu uitwao God is Able, kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *337# kwenye simu yako. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Citizen.
unbeatable deals, Citizen Duca has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Kuom thuolo mohewo higni 20 sani, Direct Line osebedo kaka jachiwo okombo makare ne geche mating'o jowuoth mong'ere ni PSVs. E kor dwe mar 9 higani, ne watimo chudo mar omenda maromo 1.5 bilion ne jogo manoyudo lal moro amora to ni kod okombo marwa. Mondo iyud okombo mar nyamburko mari sani, los kod agent mari kata limo ofis marwa mantie machiegni kodi, kata ywa tole namba mar 0711 030 000. With the Direct Line assurance, every day is sure. Parni Royal Credit, magi jokanyo mani kod pok mathoth e Direct Line osewuok oko mareno ni Direct Line odhi nyime kaka jachiwo okombo mar nyamburko mating'o jowuoth ma otele kinde duto. E gweng' mokwe, kama timbe machon ne ogurore matut. Awinji wuora. Tikir pigno. Kadhi e dhoodno kinyiso ni auma. Nyakiwenu dichuo. Dako moro ne ochiwore ahinya. Kata kamano, sama hera olokore chiwruok, kendo weche ma ji wacho e gweng' medore ameda. Diet kaso gima baga. Ok odwar dako machielo. To dong' ambe mano gima osedhiera. Ne oyiero ng'ato mane ogeno moloyo. E wang' yieno ne nitiere tim andhoga. Emomiyo naneno ni mondo ibi ikonya bet koso nitie giseda miseneno kuoma mopogore gi mar jaduong'no. Onge moro amora. Hera ne olokore tho, osiep to nolokore masira. Ne wipi e Winam Cinema, Jumapil, saa 2 kod saa 4 otieno. Kik bai. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Mwingi wa bala asijua kiza wala taa, binti kicha mwingi wa bala kulala riziki yake. Kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811*415#. Machiegni mago mag tuke. Kenya odonje round mogik mar laro donje World Cup mar nyidendi e adhula mar jotugo ma gioko heo 20. Kenya oloyo Ethiopia gonde 4-0 e tielo mar 2 mar tukgi e lap ma Ulinzi Sports Complex. Gonde mag Rising Starlets ne olo gi Valerie Nekesa e dakika mar 7 kod dakika mar 16. Captain mar Starlets Fasila Dhiambo no oloyo mar 3 kapok Nekesa omedo mare mar 3 e dakika mar 67 kod 7. Starlets koro rito rakore gi Tanzania.
Tim mar Shabana mawuok e kaunti ma Kisii odok pacho gi points adek bang' leo Bandari FC gol achiel kuom nono e tugo mag lig maduong' ma pacho kae. Shabana noyudo gol margi makende dakika mar 64 kokalo kuom jatugo Bram Mishira. Loch mar Shabana ochwalo godo kara ochwalo gi nyake namba 1 chung' mar lig maduong' ma pacho ka gin kod points 6 bang' tuke ariyo. Points marom kod Posta Rangers ma omako thuolo mar ariyo kaluore kod pogruok e kwan gonde. Duoko mamoko Murang'a Seal bende oloyo APS Bomet gonde ariyo kuom nono alap mawendo. Muzinaita anapigiwa puke hawezi ukaizuia raha Shabana. I think this is a lesson well learned, so itabidi to the next game tuone nini tumefanya makosa and then to work on it na tuweze kuwin kwa sababu kuna game kadhaa za kujiridim. Kianza ligi tulikuwa na maneno ambayo tuliongea. In fact I said na siwezi meza ile maneno nilisema tuko kwa ligi kuchukua kuwin ligi, tuko kwa ligi kuparticipate. So I think for us we want kunyenyekea sana mbele ya Mwenyezi Mungu na tuendelee kuwa zaidi kuliko vile tumekuwa tukiwaka. So tunaenda kuwa zaidi sana ndio tuweze kupata matokeo mazuri tukienda mbele. Waliwaitia raha, wamekuja na zaidi ya raha. Kila mara mar piem mara tikitaka tournament no Bagiriru Grounds mano kelo kanyakla timbe magadhula gintuke ma osir kod Wigo ma en kambi mar taxi tugono geto kelo kanyakla rawere kuonde dak mopogore manyiso talanta margi. Tugo mahigane timbe aboro noromo ka kambi mar Wigo omedo singo ni gibiro jiwo tukego kod talanta. The seven-a-side football is growing very fast in Kenya, and so many young people are playing it in the estates, and they lack an opportunity where they can meet and compete with other teams from different areas. We are happy that this event has gotten a lot of our sponsors, and we thank everyone for this opportunity. So we are here to support them, give them all that support that they may require. Wigo is here to help both Kenyans, not only drivers, not only other local people, but we are here to help both the drivers and the riders at all. Kanye mwatike chendo maro imore no ka bilashe motho wacho no kwa yudhe magwa mondo mi opar kabisa wiche yiero wach gonywa miyo wayude jotelo matimbe gi ok ni kare. Wacho ni wayieru jotelo based on merit kaeto wacho ni yudhe bende nyaka koro dhiwuogo ko mondo ka ombulu gindikre kaka jogo kura kendo gitigi kuchgi maber nyaka bende githegre gi weche mag njore. Peano kanyo ote maro Zoom kapita onyisa kacha chani entiere kodwa mugoyo mos makere ne wede kod anyuola mowito joge gi apaya mandara Nyasaye migi hocho makende kanyo go wari Caleb kod nyako Chiaolari nya japonj gintiere kodwa e chenro bende. No kanyo ote mar Kiranda Haluoch wacho kanyo ni jokenyo ikre mar jotelo maticho tamo chompacho kura e kalam muganda dhindiko godo jotele tich. Wacho ni koro kalambno ichaka kawe ayanga kendo jogo ma onge kod ink mare dhi mede wuok tich mondo mi orie weche go mag keto e tich jotelo e yiero no mabiro nyakora Mgajwang'. Kanwa nyisi en chendo machakore kiny miyo kar gombulu kuonde chung'od bura duto dhi tawo chendo no heyo makare. Anyanga makopio jago katuma wacho kacha ni tho magape odwa medore ahinya. Wacho ni derepe bedie motang' Nyasaye hotel ne wede kod osiepe mawito jogegi. Benalola Junior kantie dodugwe fanajni kodwa chenro kae weche go mag ba masiche magapanya kura Mgajwang' emainyo jakogelo this wacho kacha ni en bendo kwa jodolo te Kenya mzima gilemne piny Kenya wacho ni mondo wechegi mag masiro dogie pinya nyakura Mgajwang'. Job Jagungo bende wacho ni sirikal gere apaya maber wacho ni kar Gilgil kanyo sitiko ngima oganda mathoth pile ka pile min gi Grace Jagungo gin go gi joka Yona Hoka Umusma. Nyakura Mgajwang'
Oromo ngwene wangenyi yena muda lorege kanyo ne timu no niweche gochopone o makare in migolo pachi chendo ni wagoniro kamano kendo karutho rito wan bendo rito warom kendo kanyo kaskienya sa chiel marodhiambo e chendro mar rameny piny ka chiel gi oimore ma godhiambo elo timu no niweche gochope o makare unen makare wasebwe jaloko Belinda Phillips gi director Marabobo Wafula utino makare nyinga Lydia Hukeo.